TV Mombasa. Chenro mar gwenge wa jumani warango sigand gweng ma Odokrera mayudre gem ei county ma Siaya. Sigande chalo nade? Famara Millicent Adiambo ntiere kod ler. Nyakwara moge ajuang machiegni kendo telo machielo. E chenro mar gwenge wa jumani kalapapla mar gwenge owuok e county ma Kisumu, Ofuyo, Maudhi Opio e county ma Siaya. E gweng, center, chiro, kata sikul, mong'ere ni Odokrera kata Odok, mayudore e sub-county magem. Nyakwara mogi, ka isewinjo, isekalo kata iselimo, kama iluongo ni Odokrera kata Odok. Ang'o mabire pachi? Iparo ni ang'o madine mi chak kamoro ni Odok. Achiel kachiel Nyakwara mogi watwaga nena kod jopiny makae ginyiso ni to gin to pachgi chalo nade, ang'o momiyo giparo ni kargi kae ne ochak ni Odokrera kata Odok. Odok wa kae gimomiyo nochak ni Odok, area ni ne onge ga skul. Koro jok mane ni area ni kanwa winjo ga wigi nodinra ahinya ne gilawo skunde mabor, koro tin gi mane lawo skunde gi nokel skul ni kae, koro nochak ni Odok mar miyo golo Odok moro manodino wigi cha. Assistant chief ne nitie luno wak kojudo. Ema nowacho ni skul oket ka machiegni gi nyithindo. Ke skul ne naluor Kambare Wagai. Koro mano ne bor. Koro assistant chief nowacho ni waket be skul machiegni ka. Koro waketo skul machiegni ka. Kawinjo history jaduong' moro ne nitie kar Kona Junction kae. Mane ne ging'owo moro maduong', apane joma dongo matin to neno ng'owno ne nitie kae junction wa kae. Koro jaduong' no aparo ne kwar gi miluongo no Odok emne kel nyinge la. Kae kanonyola na ayudo kochake ni Odok. Kipacha neno kupa dhano rieke sana. An ang'e na ora mora ne ka piny kacha ni chodhe pi miluongo ni Tietodo. Ema nokelo nying mar Odok. Koro modong' to jodongo nyalo lero. Nyakwara mogi bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima giparo madine mi chak kae ni Odokrera kata Odok. We wawinja nena ni adieri mar kuku mar wach to ni kure. Gimomiyo niluonge ni Odok. Chon kane watindo ne nitie aora moro mwalo piny ka. Aora no ne nitie yiende moko noti kanyo chon. To yiende go gin yien miluongo ni Odok. Ne gin yien mane gam ma gam no ne ichiko godo nyaka winy. Koro kane ji dwaro gik mane nyalo chik go winy kapod ok ochak kata sikunde ni, Odok no ne niga mwalo kanyo manoyudre. Koro bing na aora ni ne nitie machiegni to kod yien mane luongo ga Odok no. Emomiyo nochak ka Odok. Kanyo ne nitie aora moro matin nochalo kaka soko. To ne ene puoth mise moro niluongo ni Ojwando. Koro puoth Ojwando kanyo, Ojwando no wuode moro ne nitie mane luongo ni Ruoth, mane luongo ni Richard Osuko Ojwando. Koro mano koro awacho ni mana kar ndalowa. Koro ndalowa kanyo Richard Osuko Ojwando no ema nopidho ga niang' e Odok. Koro iwacho ni idhi aoro Odok. Nochakre gima tin. Masama ne ichake ne nitie mana ute lum moko matindo tindo ema noger kanyo. Koro ewi ute lum go nikech bing ni macha ne na ora. Kani chako skul to skundni ne chiegni gi kanyo. Koro mane momiyo niluongo kanyo ni Odok. Odokrera kata Odok humbe landore kod weche kata timbe mage. Walandre gi Goldi wan go ka wakunyo gero jogweng' ni. Mano lando umbwa kabisa. Wan gi skul MTC ka. Puri mwa puro Odoka. Wago boda e kudong' wachiem watiyo tij Goldi. Joma go ala matindo tindo Rera chief kacha bende goyo. To ngima wadhi muna nyime skul bende wa maintain nyithindo biro kanyo mowilore. Wariek sana. Wagolo nyaka jok moko mabeyo. Odok ne en lowo moro matin ma nyaka sani kata king'iyo skundwa no tibo yudo kapod en gimoro mapuot kabisa. But gimetime area ni en mining to kod medical college be okelnwa machiegni e tiend Odok kae. Wan gin kama ok wakweto to kwaladre. To bende Odok
osenyuolo dongruoge achiel ariyo adek ma jodak nyalo kwano. Waneno lamo kalo ka, sikul kar kanyo dongre kabisa. Sitima be wan go, nane sida ma wan go, sitimbwa wan go kae to menyo godiochieng', otieno to komeny. Aneno ka skul ber, ma nyithindo nitiere, marwako longegi kiluongi nang'o, marwako longegi. Koro ng'en mano nyingo dok osako tingre malo. Lambe ne onge chon, to lambe jakoyo kelonwa lam. Jakoyo min chotho na ma jakoyo to ng'eyo. Koro aneno ka nyingo dok tingre gi wach lam no. Kaka nonyuola 93, tayudo kodok ni ne en rough road. Matiende ni ng'ama notiyo na maber ne njaod bura mara miluongo ni Jakoyo Kamdio. Notiyo serious, nokelonwa gimoro iluongo ni KMTC ka. To jaod bura masani okrito no KMTC no kaka jako nokele no o develop nwa. Mondo obed gimoro obed KMTC moro motegno. Dongruok to nwaneno mandalo mane wan gi MP machon mane osowewa Jakoyo Midiwo. Lakini sani nwaneno kaka lam, sikunde, nogero, suptende nokelo, stima nokelo, mage dongruok ema nokelo mogik. Rem mage mapod nitie ma jodak kwayo mondo mi okele gweng'ni ma odokrera kata odok gi dho jomoko mondo gweng'ni odongre, ometni, odok ochal kod gweng'e mamoko. Sikul nyithindo dok kae remie moingo sikunde te mane erian. Odok ni te en butwa ka. Nyithi arian ilaw seko mabor, seko kutamo nyithindo gi wuoth badhi e luore yie kucha. Gi Kambare kucha obor. Koro wakwani sirikal okelnwa kata secondary moro kama chiegni nyalo yawe kar kae kendo med dongre molo ako dongre ni. Jopuonje be thin e iye kae. To gi yor security be rach ahinya gweng'wa ka. Ke jogi koro maji nyaka tok assistant chief. Nyocha gi mae nyithindo ariyo moko tok assistant chief kata ok ber ahinya. Stima ni olosnwa go we menyo godiochieng' omeny gotieno nikech security ok okonywa. Sitima watin go kata rangaya ka onge sitima mane kacha to oliel ngamna sama tin ka kodichieng' sani ko liel. Otieno to onge. Koro mano gin gik methiro ji. Ndara ne nitie kowuok Akala nyaka Wagai, nitie kumoro kanyo mapok otieki. En rough road, nitie diere kumoro kanyo mana owe kinda Akala gi Ndori kanyo. Security odok ka nitie piny sana. Nikech iyudo ka e kuma nitie skul mo ni MTC. To nyithindo ma MTC gi ok gin saved. Kata kinyalo ketlwa kata polisi moko ariyo adek. To nyalo konyo at least. Pi okelnwa kata ok ti. Mane mwadwano yanwa ga monde. Pigno okelnwa maendeleo go koro wadwa lakini pok moro mobiro pok oromowa. Okelnwa kata ka en hospital water and forever. Yeah. To wayudo ka gikila go timre koro kwa mora ahinya hige mwaka nikech Jakoyo notem kata moloso wondowa development. To nge waneno ka jood bura kodhe kodwa maber koro eleso teme konywa olosnwa gik matendo. Alafu tok losnwa KMTC. Odonjnwa yor goldi nyocha kunego nyithiwa moko kama chiegni very soon. Ba nyithiwago notho koro oriwo no konyowa yo samodhe piny onyalo konyowa gi life jacket reflector wando wakonyero gambut koro nyalo kata kwatho lakini save ngimawa matin. Nyakwara mogi mana kamano gi kanye mochopo godo gi kuma tilo makawuono e chenro ni mar ng'egwengewa. Amor nikech sani kawuotho teri game e Siaya to ikalo kata ilimo kamiluongo ni odokrera kata odok. Ting'eyo gimamiyo odok ne obedo odok. Omiyo medikete mane wang' jowi mari maramogi nikech ka ema juma manyien bende duogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani erokamano.